Kapod wago mana tach e duond bura mar UDA, jalup jakom mar duond bura mar UDA mochung' ne tayo chenro Seth Panyako koro koni yiero mag kor gwenge mane duond bura no olando timo tarik 9 dwe mar 12 higani ok bi timore kaluwore kod onge mar board mochung' ne yiero ma kamano. Kolose gweng' ma Shikondi kar chung' od bura ma Ikolomani e kinde romo mar UDA, Panyako jiwo ni yiero mar duond bura no owinjo tim mana kaka nose kosechuog board mabiro chung' ne yiero ma kamano. Kata kamano dok ne jagoro maduong' mar duond burano Cleophas Malala ewi seyo mosebedo ka oyudo kowuok kuom moko kuom jokanyo mag Kenya Kwanza. Nimesikia mmesema uchaguzi utafanyika tarehe 9. Mimi kama naibu wa mwenyekiti wa kitaifa nataka kutangaza hakuna uchaguzi utafanyika tarehe 9. Wewe huwezi kuniambia mimi nasimama kiti na mimi ndio natangaza tarehe ya uchaguzi, na mimi nasimama kiti na mimi ndio nachakua wale watasimamia uchaguzi, na mimi nasimamia kiti na mimi ndio nimesimamia utaratibu wa kupiga kura. Haiwezekani. Nani alisema hiyo? Kwani sisi kwa UDA tumekuwa watu wapumbavu kiasi hiyo? National Election Board ndio nitakana kuchakua watu wa kufanya coordination ya uchaguzi wa chama katika taifa lote. Sio rais, sio katibu na sio chairman. Kwa hivyo kama mta insist kwamba kutafanyika kura tarehe 9 kama hakuna National Election Board, mjue kwamba mnavunja hii chama. Siungi mkono Khalwale, siungi mkono Malala, lakini naunga chama. Mimi hapana muoga. Mnachakua viongozi ambao wawe ndani ya serikali, wakatae mambo mabaya wakiwa ndani ya serikali. Na ndio mliona siku ile waliweka mambo ya finance bill, si mimi nilikataa. Na si bado niko ndani ya chama. Siwezi kuondoka ndani ya chama, hatuwezi kuwa ndani ya chama na watu wetu wanaumia, tutakuwa watafaidika nini? Jaod bura Malego Usonga.